Tende ruok jotij mbalariany ma UASU bade ma mbalariany ma Nairobi okwedo lendo manyien ma piny owacho nyotimo ne thuolo ma telo e tat somono. Kotelni kod jagoro margi laktar Maloba e kes. Nitiere chenro mopondo ma dwaro loko tend mbalariany no gi agoko kelo ni thuolo go noselandi kendo chenro duto nosetim kaka dwarore. Kaka Simfros Okinda lero, UASU golo siem ne piny owacho mondo kik we chenro mag tat somono rochre nikech telo marach. Mbalariany ma Nairobi osebedo kod midhiero mapek higani duto kaluwore kod ywaruok ewi telo mare chakre ne chungi e tich mane en jalup chancellor mbalariany no Ngire Stephen Kiama e giko higa mokalo. Tipo mag ywaruok ma kamano pod chieno mbalariany no manyaka kawuono pok oyudo jotelo e yo mongirore. The University of Nairobi is still paying a really heavy steep price for the shambolic mess that the former University Council left us. And we want to thank the Cabinet Secretary, Minister of Education, Honorable Migos Ogamba, for dispensing with that council and giving us a new council. Lendo mar lemo mag jalup chancellor kod jolup ne chakruok mar dweni nenore chako chiego adhola manyocha poko chango ka jotije gi penjo gimomiyo thuolo ma moko owe oko. Just 2 days ago, the council moved to advertise in the national newspapers the position of Vice Chancellor, which has remained in acting capacity for over a year, the office of Deputy Vice Chancellor, Academic Affairs, and the office of the Deputy Vice Chancellor, Finance, Planning and Development. However, glaringly missing in these advertisements was the position of Deputy Vice Chancellor, Human Resources. Ewi mano jotije gi chechni nitiere paro mar yiero jotelo moko chwiny ka gidwaro ng'eyo gimomiyo nuo lendo makamano kata obedo ni lendo no nosetime kor higani kendo nitiere joma nowal ne thuolo makamago. The recruitment of a VC for this university had gone through all the motions, and 3 professors were shortlisted for appointment, any of which could have taken up the position if granted that opportunity by the appointing authority. We know this happened in June. That is about 6-7 months ago. Kamano bende giywak ni achudhe mani kod dwaro mar kwalo mwandu mbalariany no duogo nyaka kod joma nochungi tich ewi bedo gi obok mag somo mabandia. We keep running away from where charlatans with questionable academic credentials roamed and reigned supreme at the University of Nairobi. They are long gone. And we are sounding a warning because those charlatans seem to be making some way of coming back here at the university. And we are telling them right here today, it's a clear no. You are not welcome. How can you have people with fake papers working of Nairobi, where we train people? We issue certificates, we issue degrees and up to PhD and beyond. And then you have a worker in the same university with fake papers? It is a travesty. It's an abuse. It's an insult to this big institution. Let it happen elsewhere. Ywaruok mbalariany ma Nairobi senuro tat somono ahinya kalore kod telo ma wethweth, mibadhi kod nok mar omenda kakoro jotije go wacho ni poni lokruok ok obede to mbalariany no biro podho mana kaka mamoko. Simfros Okinda, Ramogi TV.